agenda mabende ni nitiere godo e romo makamane bang'e wabiro bedo kwa donjo koro ei agenda magu gi resolution nikech naneno pressa twak mabende ni nitiere godo odiochieng' manyoro gi jofwambo kaluwore koda resolutions mabende ni biro godo. Nomanya kaka agenda mar wuoyo weche manotimore mane joneko oketo vipingo Kilifi mawago mbaka kanyo kaka jotend ojende mawawinjore ni wan kaka jotend ojende nyaka wa support party mawawinjore ni kaka ne jowa ma jonek owinjore vipingo Kilifi County nek to gi nek manyocha wabedo go achien ni wan wate kaka jo Youth League wan wa support agenda mane gin go kuro to wa support bende new changes mane gitime party kaka ne gikelo nwa SG manyien enacting capacity ne gitimo changes matin ne gikono nitie jomoko ma bende ne nigi le marie chama koro iweyo achiel dhi tiek gimoro achiel nikech chama kanyo bende ok oyieni bedo gi le mariyo omiyo Brayo ne koni ni idwa kawo yiero lemo mamalo ibiro piny kaka committee member. Mana kamano Brian mana kinyalo medo moko kuom agenda mabende ni nitiere godo e romo